Ramogi TV, Migori. Piny owacho mamalo ochwalo chenro mar jiwo rowere e counties 47 e pachoka e chenro mar piem e paro mag ohala matindo midendo ni plug mtaani vijana to invest, kendo jaloch ibiro mi omenda maromo shillings milion 10. Kaka James Okoth lero, ten county ma Kisumu orwako chenro no kendo jiwo rowere mondo kik we thuolo no kalgi. Mae biro bang' tend county ma Kisumu fwenyo ni rowere 41 kende ema nyocha osendikore e chenro odiechieng' mogik mar ndikruok. Karibu. Asante. Gino momiyo tend county no okwayo thuolo nyaka chieng' tich abich majumani. Twayudo ni jowa mose apply mawuok Kisumu County gin mana ji 41 kende. So governor marwa nokwayo jo national government ni koyie to miwa extension nyaka chieng' tich abich tarik 29. Chenro no geto chungo pach rowere ma hikgi ni e kind higni 18 nyaka 35 e counties ma pacho ka matimo ohala matindo kata manie diere midendo ni small and medium enterprises kata mapoko chako ohala to nigi paro mar chako. Jaloch dhi yudo milion 10 ka namba 2 dhi yudo milion 5, namba 3 bende dhi yudo milion 3 e chenro mabiro dhi nyime higa ka higa kuom higni 10 mabiro. Pesa gi dhi konyo gi mondo mi giti gi paro manyo gin godo no mondo gi los pesa. If you're aged between 18 and 35, take up this opportunity and step up for the challenge. Tend county ma Kisumu koro goyo tung' ne rowere duto e county ma Kisumu e sub county ka sub county mondo okaw thuologi gindikre e chenro makama kapok ochopo giko mar tich abich jumani. E kinde ma tend county no bende koro oikore mar siro kendo jiwo rowere duto mabiro donjo e chenro mar plug mtaani vijana to invest. Ngiri owacho namba 1 miyo 50,000, namba 2 miyo 40,000, namba 3 omiyo 30,000. Chenro makama biro kalore ni thoth kwan rowere e pachoka nigi paro maler manyalo konyo e gero ochumi kendo medo yuto margi e kinde ma kwan rowere manigi tiegruok malong'o to onge tije bende medore. Penjo koro en ni bende rowere orwako paro mar nywakogi e gedo mar ochumi ma pachoka kata nywako pachgi e dongruok ma pacho kai. Kuran paro ni asire kenda asire kabisa. And in this tough economy, we need such innovations. Let it be something that won't favor the other party. Ywak mar rowere kalore gi nok mar thuolo mag tije ochopo. Chenro mar piny owacho koro en tiego kendo siro paro rowere ewi kaka inyalo med nyuolo mwandu kendo gero ochumi ma pacho ka kanyakla. Bende rowere oikore? James Okoth, Ramogi TV.